gik mabendwa pod wadhi nyime gi chenro makama nyaka rom kanyo saa 2:30 mano mar okinyi. E okang' mar ariyo nyaka rom gajuang' walosena kaluwore kod wach mabende nomipeke nyim gazet mano mar Daily Nation kaluwore kod tiyo marach gi omenda. To kata mana tiyo marach kaluwore kod apis jaga budget kata mana controller of budget. Nonro mabende ne gitimo giyango ni nitiere governors 15 mano kaontis 15 omenda mane gikwayo ni gitelo godo dongruoge mopogore opogore ne ok otigodo e dongruoge makamago. Dibed ni omenda maromo siling bilion 17 notigodo e yo machal nade. Apis jaga budget mano Margaret Nyakango yango ni nitiere kaontis 15 nyaka rom gajuang' omenda mano puodhnegi ma ochiwnegi ne gichwal godo dongruoge mopogore opogore. Dongruoge mabende ne gikwayo ne ok gichwalo. Ano ka moko kuom kaontis mabende nomeny e kinde kaontis 15 oriwo kanyo kaonti ma Mombasa, Migori, Kwale, Trans Nzoia kanyakla kod kaontis mamoko. Wacho ni kaontis perfect ways of beating IFMIS. Wach makama adwaro ni watu wage kendo okindi machak kodi kotende koda weche makamagi. Wacho ni kaontis mopogore opogore kuom ranyisi Trans Nzoia County wacho ni negi cancel transaction maromo 1,060 valued at 812.6 million mabende wacho ni na opuodhi gi COB kata kamano kanosemegi pesa makamagi to ne gichwale dongruoge manego bedni ne gichwale. Koro penjo en ni omenda makamagi notigo de yo machal nade. Achako kodi Okinda. Yeah, it's true ni county governments mawango kagi ok tigi pesa ma jok piny yo man kare. At the same time idoka county bosses gi they channel pesa gi their own private gains. But can you doka jo mainyore at most in jopiny nikech ing'isi gik ma they don't perform. Kwa mfano kibiro ka county wa Migori idhi kuonde machalo kaka Meoru Bay iyudo ka pod japiny dhi nyono chuodho ka dhi omo rech e pi onge kata ndara onge kata kaka yo ginyalo kata timo go wandgi idhi kata Migori town iyudo ka town olil seriously maka ginyalo timo onge to gine jok ma gokoko ni mondo national government ornegi pesa. I feel ni Onego ket ogirimiti moro ma apart from the general audit the link between the national government and the county government kuom funds magiyudo from national government to county government nikech yudo ka pesa gi most counties ok tigi pesa ne yo mokare. Yes. Akeni Wilberforce imbele winjo na pachi wacho ni how counties fixed big money tenders. Wacho ni negi kwayo apis jaga budget ni magi omenda mabende ibiro bedo kwa tiyo godo mopuodhnegi omenda makamagi mochiwnegi. Bang'e oyangore ni omenda